Anario kod prario kodari wadonje kaonti ma Siaya. Governor ma Siaya James Orengo koro wacho ni migao mar omenda e kaonti no top mokalo. Maluore kod fwenyruok manyien ni jotich e kaonti no nogolo omenda maromo siling milion 400 no ataro mar chik. Ma en kapod duol makedo kod mibadhi EACC dhi nyime kod nonro ewi lal mar milion 600 mane otigodo marach kod tend kaonti mokalo. Mana kaka imiyo waler kod jafwambo marwa Simfros Okinda. E ote mare, Gavana ma Siaya James Orengo wacho ni ok en gima wendo kuome ni chin mibadhi oluoro log tich mar kaonti neno. Orengo medo ni mae mane omiyo chungo chudo duto kod chenro mag sirikand kaonti ma Siaya mondo tim nonro matut. Orengo wacho ni sani oketo maino mare neno ni oluoko log tich no ka oyie tiyo kod bad migepe mag piny owacho manono mibadhi no. Yangore ni jotij sirikal mar kaonti ma Siaya nogolo omenda maromo milion 400 kowuok e akaont mar bengi mar kaonti no e yo ma ok ler. Pesa ni owuok dire ma jidhi campaign mawakian pesa ni ogole to miye jotich ekete nying jotich matindo tindo Siaya. Wachore ni jotije go notiyo marie kod chenro mag chudo mag kaunti no eneno ni onge ng'ama ofwenyo ndach omenda no. County government account go gin mogol tero impressed account. Koro kendo impressed account to ng'ato ndiko check. Koro gikawo gima yom nikech ing'eyo if miss normal low tarik 20 dwe mar 7. Koro pes gi ogol kapok chopo tarik 20 mang'eny mondo gilornu tarik kido dwe mar 7 gigol pesa tun tarik 1 nyaka tarik 13 mondo gibit deadline ma if miss. Koro gigolo to gikete impressed account. Koro impressed account koro ginyalo deal kode ka gidwaro. Koro en pesa maginyalo ndiko check to gimiyo ng'ama gidwaro gigolo gidhi kawo e cooperative account. Jotije go ne okodewo chik makwedo chudo moro amora mag jotij piny owacho e kinde ma piny ikore ne loko telo. Ne gichulore omenda machwe ng'ato ka ng'ato. Ng'ato chul di bich to ng'ato chul seko pesa moko makolingana go. Koro gige to pesa ni ok simokidon kiranga matut to ng'ama chule cha ok ene wuon pesa ni. Wuon pesa ni toke mangacha koso chul to dhi kawo. Ma biro kinde ma sirikal manyien mar piny owacho to pod tiyo machiegni kod duol mar EACC kaluwore kod omenda maromo milion 600 mane otigo marach kod jotelo e ten kaunti no mokalo. Jokedo ne ratich oganda e kaunti no koro dwaro mondo piny owacho mar kaunti no tim nonro matut ewi lal mar omenda. Gikwayo oganda duto mawuok e kaunti ma Siaya mondo wuog oko kendo go darbin kaka omenda gitiyo. Simfros Okinda, Ramogi TV.